Agoyo erokamano ne Nyasaye okinyi machielo ma Nyasaye ochako timo. Mondo achak abed e station mar Lolwe TV ka, katudora kodi achiel kachiel in janeno mar Lolwe TV. En okinyi maber mar Jumapili ma Nyasaye olosona. Kendo mondo wachak watudre kodi e wach Nyasaye madwaro mondo asomie muma gokinyi masani. Ang'eyo ni en Jumapili seche moko in gi wecheni kata tije mitimo e odi kanyo. To akwayo ni ikawie thuolo matin e dakika ma abetgo kani mondo mi ichik iti mondo wawinjre kode e wach Nyasaye madwa ni mondo apuonj gokinyi ma kawuono. Kendo bang'e ang' wanalam kodi Nyasaye kuom weche duto te ma in go madwar mondo Nyasaye okonyie. Nyinga an Bishop William Abol, an jalego moro Malanga e piny Siaya County. Gi sechegi adak e piny Nairobi ka, adak e piny Olympic Kibera, kendo kanyo e kama ne kanisa kama atiye tich Nyasaye. Kaw thuolo mari mondo ibed piny mondo wawinjre wach madwa nasom gokinyi ma kawuono. Kendo ka in gi mumbi e odi kanyo, kaw muma mondo bende iel koda e muma mar Ayubu. Kawuono adwa somo e muma mar Ayubu 5 kwan matindo 6. Kanyo ema adwa ni mondo watudre kodi gokinyi ma kawuono. Bang'e ang' wanalam Nyasaye. O muma wacho e muma mar Ayubu 5 kwan matindo 6 niya, richo ok honre ahona, kata chandruok bende ok bi abiya nono, to dhano ema kelo en owuon chandruok. Mano e wach masomo gokinyi sani madwa ni mondo atudra kodi. Jumapili mokalo napuonjo kuom wach ma nawuoye mane wacho ni Nyasaye ok jwang' ng'ato nono. To mano e topic madwa nadhigo mbele mondo in janeno wadhi kodi kanyachiel nyaka wachop e giko mar topic machako ni. Ang'eyo ni seche moko kama ibetieno in gi weche ma be hinyo chunyi kata sandi. Seche moko isedwaro yo madiyudgo konyruok to pod ok onyaloreni. To Nyasaye emoting'o duoko mar ng'ato ka ng'ato e chandruok moro amora ma dhano kale, kendo wach Nyasaye e answer mag chandruok te momako dhano. Mano emomiyo Yesu wacho e muma mar Mathayo ni mok nyalre kuom dhano nyalore kuom Nyasaye. Koro seche moko in gi misetemo kata kuom ajuoke gi jochieth mag piny to pok onyaloreni. Kawuono wach wadwa puonjo onego ichik iti matut ahinya mondo wawinjre kodi nikech seche moko dipo kiyudo duoko kuom wach machandi. Nyocha nawacho ni Nyasaye ok nyal jwang'o ng'ato nono, kata dala moro Nyasaye ok nyal weyo kaonge gimomiyo Nyasaye oweyo dalano. Nikech kisomo muma mar chakruok to muma wacho ni Nyasaye nochweyo dhano e kido mare owuon. Kendo kuom gik ma Nyasaye nochweyo te, dhano e jal ma Nyasaye nohero moloyo gimoro amora. Kendo mano e ng'at ma nogogo mbaka kotudore go e weche duto. Kendo dhano ema nomiyo teko ewi gik moko te manie bwo piny ka. Kendo ndikie muma ni Nyasaye kane osechweyo Adam, to Adam ema nomiyo teko mar chako le duto nying, kendo nomiyo Adam teko mar tawala piny nyaka puoth Eden ma Adam nodakie. To gima nomiyo Nyasaye oweyo Adam ma chandruok odonjo, ma tho odonjo, ma tuoche odonjo, ne nikech Adam notimo richo e wang' Nyasaye. Sama nobaro kowe chik ma Nyasaye nomiye, mochamo olemo ma Nyasaye nokwere ni mondo kik ocham, Nyasaye noa moweyo Adam, kendo e puodho mar ngima kama tho ne onge, Nyasaye noriembe kanyo. Ma Adam nodhi wuok oko ma chandruok kod tho noyudo thuolo. Muma wacho ni sama Nyasaye noriembo Adam e puoth Eden, ka Adam nokendo owuok gi chiege ma Hawa, ne ginyuolo nyithindo ariyo, Kain kod Abel. To nikech koro richo nosedonjo, to muma wacho ni misach richo en tho. Ondiki ni Abel, Kain owadgi nonego, ma Adam noneno tho kod wang'e, gima ne pok oneno nyaka ne chweye. Gima nokelo tho ma koro Adam neno ni ok en gimoro amora to en richo ma Adam notimo ni Nyasaye. Emomiyo Nyasaye noriembe ma Nyasaye oweye e lwet chandruok. To kinyi ma kawuono kabedo ka mondo awuo kodi in janeno mar Lolwe TV, onego ifweny ane ere gimomiyo chandruok osiko ka lawo ngimani kata dalau kata odu. Muma wacho ni chandruok ok bi abiya. Ayubu chako kawacho richo ok onre ahona, kata chandruok ok bi abiya nono. Sama Adam nosetimo richo e puoth Eden mo Nyasaye oriembe e puodho, ondiki e mumb Nyasaye na chandruok noyude kendo tho nodonjo. Wan kod ji mang'eny ma kata okinyi sama yaleni, gima timi oolo chunye kendo ool adier. Ojony go piny moko gombo tho kata sama yaleni. Seche moko awuoyo kodi mama kibet e dier odi kanyo, to gima timi oromi. Ma seche moko chunyi gombo ni iring kata ilal, kech iol kod gima timore e ngimani. Isedwaro yo ma diago e chandruogno to otamore. Kech gimoro amora mitemo ok nyal konyi, chandruok medore ameda. Gimokelo chandruok momiyo gima kamano timore en nikech nitie richo manomako dhano kokalo koa kuom Adam, to richoni en gima jachien generate pile pile generation ka generation. Koro inyalo yudo ka ng'ato nonyuol e dala moro ma e seche moko dayo moon dala ne jajuok, ma seche moko nonego nyithi gi juog wang', ma be gweng' to ong'eyo dada ka ng'ane dayo ma ka ng'ane ne jajuok manonego nyithindo. Koro nyithindo manoduogo onyuol kanyo, kata kok ijajuok, tichulo nengo ma gima dau cha notimo. Inwang'o ka koro seche moko kata kinyuol, to nyithindi tho athoya ma onge madongo. Koro ibi ipenjo ni ang'o matimore momiyo an nyithindo ok nyal dongo? Isetemo wuotho kuom ajuoke gi wuondi, to answer mar gima timore e ngimani otamore. Seche moko jolemo be oselemoni ma gikoroni weche mang'eny. Kata ikoroni kamano to dwoko onge. Nikech kama chandruok oaye pok oelni mondo ifweny. Richo mane dayoni otimo mano irogo nyithind jomoko motho, ema sani oduogo sando nyikwayo monyuol kanyo. Mano emomiyo inyalo yudo mama kimako ich, titing'o ich dweche 3, dweche 4 to iyi kirore, iyi wuok. Mano gima nyiso nitie gimoro motimore moa e piny mochomo dalano tir. Inyalo yudo ka nitie dala ma kata onyuole nyiri mosomo, man go pesa kata tiyo tije mabeyo maringo gi gari, to jachien momako nyi dalano dagi ni nyako ok dhi tedo. Minyalo yudo kidak maber sana kata okinyi sama idak maber adier, lakini dichuo ma kendi to onge. Kendo inyalo tiyo ofis malong'o kendo jomutiyogo be oluori seche moko jatelo kanyo. To kata jatelo to dichuo mokendi miluongo ni chuori to onge. Nyalo tami nang'o matimore? Nikech be en gima timi ma kata kuchako gi ng'ato to uplan kend mulos mupang kaka udhi kendu to bang' dakika matin jachien no a piny to wach kendu gi jalno kethore kamano. Ma seche moko osetimore mathoth miduog chunyi notho gi wach dhi tedo. Omiyo tinde uwacho ni kend tinde ok ti. Nyocha awinjo ka ng'ato wacho ni kend norumo 2000. Joma nokend chien mar 2000 ema odak after 2000 kend no tinde onge. Ok en kamano. Nitie richo ma kosetimore to gima nyalo gima ber ok nyal bedo ni ng'ato. Koro inyalo yudo ka seche moko isetemo kata kaka yo madibed ni iyudgo odi to tami. Chia bende jachia kendo adieri ng'ama riek kata somo bende somo. Tiyudo ka nyako ma bende onge sura to nigi chuore nyaka puth tedo. Momo be iyudo ka nigi chuore to in mijaber ma in gi pesa to tedo tamore. Onego ipenjri nang'o matimore. Nitie gimomako bura ne dalau kata momako bura ne odu momiyo tedo tamore. To mae momiyo wanyalo Yesu Kristo ne ji duto mondo ng'ato owinj kuom warruok. Nikech onge we richo ka remo ok ochwer. Mano emomiyo Nyasaye nooro Yesu Kristo ma wuode mondo obi otho e tho mar musalaba mondo rembe ochwer. Mondo kuom remb Yesu ka ng'ato oyie kuom Yesu Kristo to wene richo momiyo okalo e chandruok. Kama richo onge chandruok onge. Mano emomiyo ka Adam pok otimo richo e puoth Eden, onge chandruok ma Adam ne en go. Adam ne ok nyal nindo kech, ne ok onyal wuotho duk, Adam ne ok nyal bet matuo, Adam ne ok nyal tho ka kinde mane odak ka ok otimo richo. Bang' richo donjo, koro chandruoge gi obiro te. Ma Adam koro dong', richo donjo ahinya to osedong' duk. Mar ariyo kwe onge, luoro odonjo ma koro pondo kech richo. Koro gimomiyo kata sani ipondo ni ji momiyo ok idwa ni mondo jogi maisha ma in go. Richo manotimore momaki oketi e chandruok ma intiere iye. Kech wan ng'ama osomo ma kata en a graduate, to jachien otame tich monego oti adier, motiyo tich mok nosomo. Iyudo kitiyo tich michayo ma kata in iwuon ok ning'e ni itiyo e ngimani. Ke jachien nyalo baro kodi kata in gi degree, mipo kondiki watchman mayawo gate gi degree. Mi bende itiyo kiluor ma seche moko ineno joma ne osomogo kata ka biro e area tipondo. Nikech tich mitiyo ok chal gi sombi. Ok en hero mari, lakini richo ma dalau modagi ni ng'ato ok nyal prosper ochung' e nyimi, odagi ni ok inyal tiyo tich mane isomo. Omiyo wan gi joma nosomo higni machien, mano graduate sani kata nigi higni 10, to osewuotho ka manyo tich ma certificate otiyo e lwete ma gima oyudogo tich onge. Ma tinde odong' kokuyo, luoro omake. Wanyisi ni kawuono wach mayalo kinyalo winjo midonjie, yie kuom Yesu mondo owari. To gimotweyi momiyo tich ok inyal nwang'o Yesu biro golie kawuono matimni hono. Wan gi dala ma kata in wuoyi man gi pesa, idak maber lakini kendo otamore. Ji ok kende madak kod mon. Omiyo kata okinyi sama yalo ni seche moko kinene e TV ka, kidak kendi ka in musumba, pesa to nitie. Gima riembo ni mon bende otami ne en ang'o? Nikech kata kikendo nyar ng'ato uchako dak, chako to uchako maber lakini ubiro tieko marach. Dipo ka dhako a ma ok uchwanyorugo. Seche moko be gima tin kabisa kelo ywaruok muweru kabisa. Wan gi chwo sani mayalo kod mon mane gikendo gin go e kot. Chiegi mane ikendo mane inyuomo mane ihero mane iluongo sweetheart ema sani uchungo e kot ka judge yalou. Gimokelo chandruok omiyo sani un e kot king'iyo mos to onge mana richo weche moko matindo tindo jachien o generate gino moloke gima koro sani kata tho nyalo wuokie. Ke jachien madalau ok dwar ng'ato odag kod dhako. Kata mama jachien madalau ok dwar ni mondo nyako odag gi dichuo. Omiyo kamoro amora midhiye kisran, gima kelo kisran ema yalo sani. Iluonge ni richo mane otimore. To nitie richo man nyalo timore chien, to nitie richo ma kata in iwuon inyalo timo makelni chandruok. Ondikie muma mar Ezekiel 18 nuone nochamo olemo to leke nyithindgi ema sani ridore. To en richo ma notimre e dalau nyalo keti e jela ma jachien sandi. Richo ma in iwuon itimo mondik e muma mar Jeremia 4:18 ni yori kod timbeni emokeloni gigi. Richono be nyalo maki nikech wan gi nyako ma kinde ma nosomo ka en e high school kata en mana e college nomako ich togolo iye omako togolo kotimo abortion. Koro sani nodhi otedo, jachien ma nokete ogolo iye no koro tame e nyuol, ok onyal ting'o nyathi e tiende. Wachno nyalo chamo chunyi mipo ka piny odong' kodi dier jowadu. Gima timi ikia. Muma wacho ni richo ok honre ahona, tiende ni gima timino ok en gima ohonore. Nitie yo moluwo kobiro. Kata chandruok ok obi abiya nono. Chandruok mineno mikale nitie gima okele. Nitie kama nochakorego. Ma kok idok chien gokinyi sama yalo mondo ibende ifweny adier gima timre na ok en normal. Gini nyaka bed nitie kaka oyuda. Tiyie kuom Yesu maweni ji richogi mondo Yesu owar chunyi. Mondo iyie kuom Nyasaye maduong' manyalo golo ng'ato e pek ma ng'ato momako ng'ato. Onge richo ma Yesu ok nyal wene ng'ato. Kata ibed jambazi mosenego ji gi risasi kikwele kor piny. Isetimo gik madongo miserep mon gi timbe moko mok owinjore. Ma kama ibet ing'e ni in irach min ok inyal bedo ng'ama ber. Yesu pod nyalo wari maweni richo misetimogo mibed ng'ama kare. Nitie ng'ato mondik e muma ka motiyo tich Nyasaye malach iluonge ni Paulo. Chien kucha niluonge ni Saulo, nong'ama rach mane nego mana jo-Kristo. Muma wacho ni kata Stefano sama nigo kod kite ma Stefano wiye obarore mobongo kirre oko kigo gi kite. Saulo no e achiel kuom joma noketo sign mondo oneg Stefano gi kidi. Mano janek mane ji ong'eyo. To chieng' mane oromo gi Yesu Kristo ma wuod Nyasaye mayalo sani, Yesu nochange ngima Saulo moloko nyaka nyinge. Ma nying mar Saulo norumo mochake nying manyien ni Paulo. Kata ibed jambazi ma ji ong'eyo mi en ing'eyi maber. Yesu nyalo loko ngimani momiyi nying manyien ma nying marachno weyi. Mibed ng'ama igeno. Kiyie kuom warruok mondo Yesu oweni richoni momiyi idak e ngima ma intiere no. Kata be jachiendno wan gi jomiere moko monyuolie ji. Dhano gin agina jok mosomo maber. Tiyudo ka ji tiyo jachien kong'o omako. Niyudo ka ji mer e dala te matami to ang'o matimore? Ma ng'ato ng'ato jakong'o onge ng'ama igeno. Gimokelo kong'o morano ji ni ok en ena mer mar raha. Nitie kama richoni noluwo kobiro mondo omak jodala oket e mer. Kech wan gi dala ma ji mwandu ne nitie, ji be nopuonj kanyo. To sani mwandu mane ni kanyo ok kony joma onyuol sani. Kendo joma onyuol kanyo onge ng'ama rit kata mwandu mar wuon-gi. Kech gin joma oran te. Iyudo ka gin rourni, moko madho kong'o makiare, moko timo timbe magalagala. Kiluwo mos tibiro yudo ni mwandu ni seche moko ne ok obiro e yo mowinjore. Kech wan gi jomoko mane otimo timbe moko mondo obed gi mwandu. Moko nong'iewo majin monego go jomoko mondo gilos go mwandu. Sani koro richo mane gitimo no koro oduogo chung' e dala. Ochamo ji. Omiyo mwandu mane obiro, joma koro cham mwandu koro onge. Seche moko wan gi dala miyudo kiike higa ka higa, dhano tho ma dala odong' chalo kaburi. Wan gi dala ma kidonje to koyo chami. Kech liete ng'eny moloyo joma odak e dalano. En dala ma kidonje to king'i tok dala, king'i everywhere en liel. Tami nang'o matimore ka? Muma wacho ni msach richo en tho. Kendo nitie richo manotimre kanyo ma koro okelo sani maneko. To miwacho ni ka ng'ato nyalo yie kuom Kristo Yesu, japuonj nyalo miye ngima mosiko ma nyaka chieng'. Koro kata ka dipo nitie wach moro mineno momokoni matek, we chandori kod dwaro lemo. Jolemo biro goni nengo mar lamo tibiro lami to ok ibi yudo konyruok. Nikech lamo ok gol richo. To gimokelo chandruok en richo. Kidwaro mondo chandruok ma jachien sando ngimani mondo ogolie, yie kuom Yesu Kristo miyalo mondo owar ngimani, mondo oweni richoni. To jachien masandi nikech richo manotimreno ok noyud thuolo e ngimani kendo. Mano e wach ma awinjo ka Nyasaye wuoyo koda ni mondo awuoye kod jowa. Nikech sama wawuotho wantiere sani, dhano odonjo e richo fut matut. Kendo chwo moko nitie sani molokre mon e udi. Kane en pok okendo ne en adichuo. To sani jachien oloke dhako. Kiluwo timbene mane otimo kapok onyombo richo, moko nyo odonjo nyaka e timbe mag shoga, motimo timbe maricho ma dichuo ok onego otim. Jawachno nyo omiyo Nyasaye oa malo mondo okume. Nikech nyo odwa bedo dhako koro Nyasaye oweyo jachien mondo oloke dhako. Omiyo seche moko koro sani awuoyo kodi osiepna to in gi stress ma wiyi ok ti. Kiwuotho tikwano lweti ka janek iwuoyo kendi. Nikech gima timi en gir wich kuot. Ma ok inyal kata pimo ne minu monyuoli. To kinono mos wach mayalo sani ibiro yudo kama jachien nomakigo. To kiloko chunyi mondo idwar Kristo Yesu mondo oweni richoni, japuonj biro changi. Nikech en gi teko mar gonyo ng'ato e wach moro amora. Koro onego inon to ang'o matimore momiyo in onge gima itero e lweti mawuokni maber. Omera kata ibed ni a e dala ma ji moluor, inyago wang'i chien mondo ine kaka dalau sani chalo. Wan gi miere mane ogen chien, to tinende joma ni kanyo gin takataka lilo. Jachien mar richo omako dala oketho. To kawuono Yesu Kristo mayalo en ema owen ji richogi. Muma wacho niya, richo ok honre ahona. Kata obedo ni richo mar chode mineno ka sandi motami dag gi kweno, ok ohonore. Kata inyalo yudo ka wuod ng'ato chodo ka guok, ma wiye wil gi nyithinde gi chiege. Ot mipango ne malaya mok chiegi, nengone ni malo. Nyathi jambalaya no skul mosome, nengone ni malo. To nyithindi gi chiegi to ijwang'o, gi jachiendi chodo omaki, odhi kodi. Oketi ma in, kamoro amora, area ka area in e gi dhako. Kendo jachien-no oketi ma kidonjo e bar tiweri ka disi. Sama iweri ka disi to nyithindi nindo kech, chiegi tiyo ma seche moko iyudo ka kata in ng'ama nigi pesa to chiegi dhi mana luoko ne ji, tiyo tije mocha eka opidhgo nyithindo. I jachien owilo wiye orwaki raha. Wan gi ma wigi owil nyaka gi jonyuolgi monyuologi. Minya yudo kitiyo adier jonyuolni nopuonji kogeno kuomi ni dibed konyruok ne gin. Jachien ochodo obiro mopiyo obwongoni ma wiyi owil gi dalau. Omiyo minu odak ka dhako mok nonyuol. Ibe gima timi tami nikech kibet piny ka pachi oduogo tiwacho ni adier chode hinya, chode maya mwandu, chode otama dak maber. Kidwaro mondo iwe chode otami weyo. Nikech ok en gima ohonre ahona. Seche moko kidok irembo tiyudo nitie ng'ato mane otho e chode. Moro nochuogo pala ka gilaro nyako. To mano e gima odong' momako ji momiyo ji te tho e chode. Omiyo wan ga dala ma kidonje tiyudo ka ng'ato ng'ato muonyo yadh okimwi. Nyaka nyathi ma ja higni 13 ne osechodo mokimo omako. Nikech tho ma dalano en tho ma chode ema kelo. Mano richo manyalo twe ka ng'ato. To Muma wacho ni richo ok honre ahona. Nitie kama gino noluwo. To Yesu nyalo wari magoli richono kiyie gokinyi ma kawuono. Kata obed mar mer momi imadho kong'o mikiari. Wan gi mamer ma kata japuonj mapuonjo ndiko mapuonjo nyithindo e klas to ok omer ma kowuotho e gweng' to nyithindo mopuonjo e klas ema koro wer kode to baye kod kite, baye gi yugi. Jachien oduoki piny motieki. Adier kata ibed ka koro pachi oduogo kiparo gik mane itimo kimer, en wich kuot ma kata dhi e klas mondo ipuonj nyithindo tami. Mano jachien moloyi gi rieko ma in go. Kata pesa ni ofuki odwanyi mayudie gik moko onego itim. To kawuono ayalo ni Yesu Ruodh warruok. Jateko manyalo goli gima otamo pesa ma in go. Kata isewuotho kuom ajuoke mag piny, ajuogo rem. Nikech ajuoga midhiga ire mondo okonyi no ema okwamo moloyi. En midhiga ire ni idhi mondo idwaro konyruok kuome to en ema olewo ma in ber ber. Ajuoga ne msumba ma kata dag dhako otamo. Ma mana ji mon kowuondo gi mriambo. To en ema odhier moloyi ma kata ot modakie midhiga ni idhi dware konyruok. En ot ma ok onego idonjie. Koro mago gik ma jachien wuondogo pachi. Nitie Yesu Kristo ma wuod Nyasaye. Ma Muma wacho ni kuom mano Nyasaye nohero piny. Omiyo nochiwo Yesu Kristo ma wuode mondo ng'ama oyie kuome kik lal to mondo oyud ngima mosiko ma nyaka chieng'. Inyalo yie kuom Yesu mayalo sani kata obedo jachien noketho odi mama. Ka jachien nokelo dhako moro odonjo e ndoa mari. Ma dhakono nowilo pach chuori ma chuori noringo moweyi. Ma seche moko dhakono ma dichuo en ema tinde odak go. Seche moko kata tich ma chuori koro tiyo onge en ema opidho dichuo to odago, dichuo nok par chien. Nikech seche moko nobiro gi rieko mag piny ruodh mudho mag yiend ajuoke ma giloko go paro mar chuo. Nawinjo ni jomoko bet ni jomoko e chapat kata nobed ni chuori e chapat ma pach chuori nokethore. Yesu nyalo rie bade sani mogol dichuono kanyo kiwinjo wach mayalo. Nyasachwa ja adiera. Wan gi mon ma sani odak e ywak gi lit gi kuyo nikech chuore jachien chodo omako mar wang' teko. Ma kendo dhako mochode momi nambani to gochoni to yanyi. Manyisi kaka in onge wiyi. Mawachni weche mahinyo chunyi. Mano gima chuori timoni. Omiyo seche moko iol. Okinyi sama en seche moko isefundo pindi dwaro mondo mi a. Wanyisi ni awe dichuo no ok en answer. Answer en Nyasaye minyalo chomo. Nyasaye molo jachien. Manyalo golo ng'ato e jela. Manyalo golo ng'ato e pek. Mwacho richo ok onre ahona. Kata chandruok be ok bi abiya nono. Tiende ni chandruok mikale no ok obiro nono. Nitie kama obedo generated ye. Ye koting'o wiye kochomi. Obiro ka en gi teko nikech nitie kama oaye. Ochalo stima moa e transformer kabiro e light gi gik moko moketi. Obiro tiyo makata tek. To kawuono kuomu kodage kama oaye no, to ok nochak obed gi loch kuomi. Dage kama oaye en richo momako jachien omako go bura momiyo osando dalau, momiyo osando ngimani. To ng'ama nyalo ketho dak mar jachien mutiyogo e gundau en Yesu kende. Mano e jal manyalo reso odi. Dayo kata bed in gi yawuoyi, tichalo dhako mok nonyuol. Wan gi dayo ma kidonjo e ode to chalo ot mipidhe nyithi kiye. Iyudo ka nyithindo opong'o odno, jachien oduoko dayo ni e pidi gi lwar e wiye. Iyudo kiting'o kata nyathi nyari kidhigo e chiro nikech nyari minyuolo. Jachien malaya odonjo kuome nyuol to kelo ni nyithindo e dala. Omiyo idok ipidi gi lwar e wiyi nikech jachien momako dalani. To wan gi dayo ma kata kodhi nie gweng' to kata ka ocho biro ka nyieke to dhi kuro tiyanye. Nyise ni be oro bi e dala nikech bende nyuolo nyiri. Nyigigo onge ng'ama nyalo kendo manyuom. Omiyo idong' wichkuot e gweng'. Wachno chamo chunyi. Nitie kama jachien no noluwo mondo otwe nyigigo mondo kik dhi tedo. To in kaka janyuol, inyalo winjo injili mayalo. Mondo iyie kuom Yesu Kristo mondo owari, mondo ogony dalani e twech ma jachien otwego nyithindi. Mondo ichak ine hono gokinyi masani. Muma wacho ni chandruok ok bi ok onre ahona. Chandruok ok bi abiya nono. Nitie gima kele. Kata jachien nogoyi piny gi ndulme. Kinde moro awuoyo gi daktari machiedho ji osuptal. Tayudo ni daktari ema ndulme goyo ma kodhi attend jatuo. To ema opo ka ndulme ogoye piny ma pache oweye. Daktari. Mogino oketho ne tich tinde oduogo odak mni ot nikech jachien chiene. Iwinjo, nitie gima nyalo timi mohingo riekoni. Ok obiro nono, chandruogno ok obiro nono, nitie kama oluwo. To Yesu nyalo wari magoli e gino gokinyi sama yaleni. Mi chak ibed dhano ma kari chak bedie. Kata obed Satan moketi ni tiyi yudo pesa, mi plan gik midwa timo, investment magi manyalo konyi, to sama pesa donjo e lweti monego itimgo investment, eka kisran biro. Nikech wan gi jok modak kod kwe sama pesa onge. Mano to ji winjre miyudo ka mama gi baba obet e mesa gi plan kuom gik ma gidwaro timo. Magi go budget miwinjo ka ji lamo Nyasaye Ruoth wang' ni telnwa mondo watim ma. To we pesa obi. Pesa donjo ni tap to lweny owuok e ot. En dhawo, en lweny, en koko nyaka pesa no rum. Kendo pesa no rumo ma gima otim kode onge. Nikech jachien odagi e dongo mar dala. Inyalo yudo ka mama in gi kwe kinde ma dhier nie odi. To ka pesa odonjo to pesa donjo gi lweny. Nikech pesa be emomiyo chwori wiye wil kodi miyudo ka koro chamo raha oko. To adier modong' duk gima timre no king'iye to miyo udong' chien mok uchal joma tiyo. Kawuono abiro lamo Nyasaye ne ng'ato ka ng'ato manena mofwenyo ni gima tima ni ok obiro nono nitie kama gini oaye. To fwenyo ni adier modong' duk en kawuono adwaro mondo Yesu mawaro ji no an bende owara nikech aol kod gima kale. Gima omiyo seche moko iparo derruok. Momiyo in kata ka ji nindo gotieno in nindo ok teri. Jachien nyalo goli e odi mane idakie maber. Ma seche moko nidak ka tajiri mipok ondiki mede od nyathi matin mok mbasni. Ka jachien oketho odi mopogo kindi gi dichuo. Iluongi anti od mo ot mok odwatni. Adier lit ni chunyi ka seche moko nyathi mok rika ni yanyi kendo dhawo ni somo ni ka nyathi nikech jatije maluoko ne chieth nyathi. Tije jachien oketho odi. Kawuono Yesu nyalo goli e chandruogno kiwinjo wach mayalo mondo iyie kuom Yesu Kristo ma Wuod Nyasaye. Mano emomiyo kama intie minena kawuono. Adwa ni iyud yie e chunyi ma iye mar kawo Yesu. Ket adwa lamo kodi Nyasaye. Kata bed ni tuo, wan gi tuoche moko ma kidhi ka daktari, inyo ka daktari penjo to be dalau nitie ng'ama osetho gi tuo bilani. To en en gir kuong' mar remo mar dala. Mano gima obiro koluwore kuom gima no achien ma nego ji. Yesu nyalo wari sani michangi. Okinyi kata in e ward ineno ka inindo e pien, dendi ool, muche tin iwinjo ka gima ngimani tin e bwo piny ka. Adwa lamo kodi Nyasaye ma jachang mondo ochangi sani. Koro kama intie adwa ni iyie mondo walam kodi Nyasaye. Kama inena ni kiyudo yie mar go chonge piny, go chonge piny mondo walam ane kodi Nyasaye. Walamo. Ruoth in e wuon nyalo kendo in e wuon teko. Warruok in ema nikelo gi rembi e musalaba Kalvari ni joma oyie. Ng'i dayo ma koro ywak gi pi wang'e ka chunye lit kuom gima jachien timone. Ng'iye dhakoni, ng'i dichuoni, Ruoth ng'i wuoyini, ng'i nyakoni. Tim ne ng'ato ka ng'ato ng'wono moseyie chunye ma iye kokalo kuom wachni maseyalo gokinyi sani. Mondo iketh loch gi teko mag jochiende mowakore makedo kode. Erokamano kuom gonyogi e jela mar jochiende mag richo. Kendo iwe ne ng'ato ka ng'ato richone kaka osekwayi. Amiyo nyingi duong' Nyasachwa nikech isetimo ne ng'ato kod ng'ato. Duong' odogni ma nyaka chieng'. E nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Ago erokamano ne Nyasaye mwasepuonjre kuom wachne. O kama intie miwinjo kayale wach Nyasaye, dwar kanisa mar warruok, kama iyale injili mar warruok idonjie mondo ilam Nyasaye. Ka didwar biro e kanisa kama nitie piny Kibera Olympic, o kia kichopo e town dhi railways ikaw gari namba 8 nyisgi ni iloro Olympic stage. Kiseloro kanyo go sime e namba na mondo omiyi direction kaka ichopo kama antie. Namba na mar sime en 0721 280025 0721 280025 0782 493 083 mano namba na mar Airtel. Namba go ni piny kanyo e screen ibro kawogi tigoch. Ka in e area mar Dandora wan gi kanisa kigo simu abro miyi namba mar pastor ma kanyo mondo itudrigo. Kayole the same. Ka in e pinje mag Siaya kigo simu abro direct i kanisni wa man kono. Nyasaye mondo ogwedhu kendo nyaka Jumapili mabiro. Shalom.